TV odhiambo mar Jumapil wan ka mondo wami chal mar Kenya weche madhi nyime e pacho ka. Inya Nyakwaromogi twak mar kawuono yiengore e wach mar Saba. Ma en odiechieng' mar tarik 7 dwe mar 7 ma bende ikoni noti gode kinde machien e neno ni weche mag ratiro kaachiel kod lokruok mane dwarore e Kenya kinde no ne otim. Nitiere yawa manomaki, nitiere yawa manoringo e kinde manidhiro mondo lokruoge otimre pacho ka. Odiechieng' ma kawuono Nyakwaromogi en mana seche manok kende to donje odiechieng' mar tarik 7 dwe mar 7 ma bende iparo odiechieng' mar Saba. Diponi pod en gi ndhadho mane en godo. Diponi lokruoge mane idhiro pod nitiere mwinjo bed ni idhiro kitiyo kod odiechieng'ni. Koso nitie joma oloko odiechieng'ni kendo dwa ni oti kode e yo ma ok odhi kare. Nyakwaromogi wan e Saba e ratil. Mane twak marwa odhiambo ma kawuono. An ka kod yawuot luo ma bende ne nie sigana mar Saba ni kendo gibiro miyowa mbaka. Gibiro nyiso waler ka oponi gik mawachore sani oloko hie mise mar Saba koso pod ji nie lai. Machiegni ahinya Nyakwaromogi nowinjo bed ni abedo gi wendo adek ka. Kata kamano wendo na achiel mane owinjo bed ni bedo Kisumu iluongo ni Charles Atiang'. Wabedo gi ng'ikruok matin omiyo koro okang'nwa abed kode gi thuolno atimo mos kuom mano weche ma ok nyal geng' mag lai mag tudruok gi. Kata kamano Nyakwaromogi wabiro bedo kod thuolo machielo chieng' machielo ka nitiere twak machalo kod mondo wamed dhi nyime kod goyo mbaka. Ka kamano to i studio naka antiere kod bende yawuot luo ariyo ma wigi otimo jere. Antiere kod Suba Churchil ma bende en jatelo ka Kenya National Civil Societies Center. Erokamano nyama chiegni nya Suba Churchil. Erokamano. Aya, bele ka bende Nyakwaromogi an kod wakili Joshua Nyamori. Joshua Nyamori bende en jakero ratich oganda bende ei bedo ne wakili kendo sebedo koluwo weche machal kod makore timo kawuono gi machiegni ne Joshua. Erokamano Bati, amor biro go mbaka gi jokanyanam to be gi yudo Suba Churchil ma senior na weche ma activism ndalo mane pod wan nyithindo masomo. Erokamano ahinya Nyakwaromogi e yo achiel kata machielo wenda man godo ka gin jomo sebedo e kedo ne ratich oganda kendo e ka emwadwa ng'e ni to wach mar Saba odiechieng' mar Saba sigande nango nikech samoro nitiere jomoko ma tinende ni kowinjo Saba to giparo mana ng'anyo mosebedo chien e kinde ma samoro migosi Raila Amolo Odinga ne wacho ni Saba chieng' ma kama wabro dhi mondo waket sirikal tesre. To jomoko bende pare higi gima notimore higni machien, higni mag 90 kochande. Suba Churchil machiegni kendo ng'iswa ni to hie Saba ni en ang'o mondo ji ong'e ni Saba en ang'o ka koro ji ikore ne odiechieng' mar tarik 7 dwe mar 7. Yes, erokamano ahinya. Saba en chieng' mane josiasa mangoro mane oyudore oko mar sirikal kata oko mar party mane tiyo ndalo cha. Ne owacho ni koro nyaka gi rom kamukunji kod omigi thuolo kata ok omigi thuolo gi kisungu ne wacho ni with or without a permit mondo giwachi ni mondo multiparty oduogi e Kenya. Inyalo paro Bati kane wayudo huru Kenya ne en piny manigi party mang'eny. Ne nitiere KANU, ne nitiere KADU, bang'e noduogo olos party moko kaka KPCU and so on and so forth. To magi parties gite noduogo olal koketigi gi lwenje matindo gi sirikal mane tiyo kod party mane tiyo ndalo cha. Ma tok tho Hayati Kenyatta ma ne president mokwongo mar Kenya ka. Kenya nobedo ka nigi party achiel to bedo Kenya e party achiel ne ok nie chik. Gi kisungu giwacho ni de facto one party. Ni kuom gima ne timore Kenya ne nigi party achiel lakini ok ni chike manowacho. Nokete go thero tach. Nothero tach ma kitemo loso ni to enena ng'wech to piyo no party no lal. But Kenyatta ne careful ne nitiere onyalo dhiro ng'ato kaka ne gi jatim ga gi Jaramogi Odinga to nitie kama kochope to odok chien. Koro bang' temo loko telo gang'enge ma 82 ema koro Kenya obedo one party state kendo bedo ne Kenya one party state ni okete chik
ma chik noloki ma kendo giwacho ni ok en kata ni en party achiel, giwacho nyaka nying party no. Ni party no biro bedo Kenya African National Union. Koro mano miyo sirikal obedo gi nguvu mang'eny, party no bedo ma dictatorial, ma en party mitiyo gagoko, ma ki ifuala ni to ne nitie disciplinary committee mose luongi ndalo moko hotel ne gi okike mayo ma wuod thurwa kocha karachuonyo mane jakoma disciplinary committee. Koro iro ni thoth jotelo mane be dwaro yudo thuolo mondo ochung mondo lar loch kombe mopogore opogore, ok kata rais kende, obed MP, obed kansila. Kane in ng'ama chilo moro mar pingo sirikal nosemieno, to in koro igoli oko kata iwe to kachopo sama koro iwalo jok madhi chung, tiyudo kotigi tactics moko ma ok odhi kare, oketi tenge. Koro mae manomiyo jopiny owacho ni koro nyaka wakedi kaka oganda mondo waduog siasa mar party mang'eny. To nitiere gik moko ma bende timore locally and internationally, manomiyo ma mijingo. Iyudo ni e Kenya ka bang' tho Robert Ouko in particular, oko mar Kenya gonyo Nelson Mandela higa mar 1991 nomiyo gino bedo gi momentum ma and then international support mane wayudo kuom pinje kaka America. Inyalo paro Kenya ka ne nitiere ambassador mar America mane iluongo ni Smith Hempston, mama jo sirikand Moi ne luongo ni the Rogue Ambassador. Magi ne miyo support kato gima ne koro miyo gino yudo mijing' ahinya en golo josiasa mangoro kaka Kenneth Matiba, Charles Rubia, Raila Odinga, gi joma moko Martin Shikuku and josiasa mang'eny. Koro chieng' tarik 7 dwe mar 7 higa mar 1990, jogi te jotelogi manosebedo kawuoyo kendgi giwegi obiro kanyakla mondo giwachi ni tarik makama wabiro dhi Kamkunji kodo miwa thuolo kata ok miwa thuolo. Ndalo no thuolo mar timo bura ne ae duond mar DO kata DC emane nigi rusa mar yiene jino mondo ochokre. Ne ok en police station ma kaka watimo sani, nekech police station ni to wadugo kelo bang'e higa 1997 under the IPPG reforms. Koro mane chieng' miluongo ni Sabasaba, anen chieng' mandi ji owito ngimagi nekech jotelogi iro ni Kenneth Matiba gi Charles Rubia no maka think tarik 3 kata kapok ochopo tarik 7 no magi tarik 3 dwe mar 7 kapod giikore aika. Raila Odugo maka think ndalo 2 bang'e moketi od ang'enge maniluongo ni detention without trial. To jok manodong' nikech spirit no nosemako piny, jok manodong' kaka Martin Shikuku, kaka James Orengo, Kennedy Kiliku gi joma moko ne pod owacho ni spirit mar jogi manoset kendo in fact mako jotelo madongo ka emanomedo kelo ich wang' zaidi, momiyo nyaka Masinde Muliro gini jok mane chone ni paro ni moderate ni gin ok in radical ahinya nodonje wach ni makoro giwacho ni wadhi Kamkunji kodo miwa thuolo kata ok miwa thuolo. Koro mane Sabasaba makiny jo Kenya dwa paro gi yo mopogore opogore. Jowa matindo wacho ni dhi ng'anyo, jowa madongo wacho ni chieng' ni ok ochuno nyaka wang'any, wanyalo timo bura, wanyalo chokore kanyakla mondo wapuonj jok mano abang'wa gimomiyo chieng' ni nochak Sabasaba, gima nokele, gik manotimore kendo gi kaka wanyalo tiyo kode mondo wamed medo dongruok kata demokrasia e pinywa mar Kenya. Kero kamano nya Suba Churchil. Wakili, inyalo paro Sabasaba kawuono ni gai mar ODM Raila Odinga owacho ni ka ong'iyo ok en gima ne itimo yor ng'anyo, ne ni ji chokore Kamkunji to giwuoyo ka gichwalo duondgi ne sirikal.
Nyaka kawuono king'iyo kit weche mosebet nikech chien nitiere kaka nilando bende sabasaba ni koromo sabasaba to wadhi nyiso sirikal gimowinjo bed ni gitimo. In wakili ni jakeno ratich oganda. Yo mane? Yor dhi bago ng'anyo mondo chwal duol ne sirikal koso yor chokruok kamukunji mondo ji opor wach kaso chwal wach ne sirikal? Ning'eni kane Charles Rubia gi Matiba to gi Raila Odinga no lando wach mar sabasaba kapane ne gilande Chester House e dir Nairobi ka gima ne giwacho ni gidhi choko bura Kamkunji mondo gidhi gilose weche mag reforms. Kane josiasa moko nobiro mochako donje gi professionals ne nitie group mane iluongo ni the Young Turks ne joma tindo ma James Orengo and so on and so forth nobiro mondo olose wachno. Ne giwacho ni chieng' tarik 7 dwe mar 7 wan kaka jo Kenya wadhi chokore Kamkunji mondo wademand ni wadwaro lokruok e pinywa mar Kenya ka. Now it is important mondo I differentiate mano gi gima poni osebedo ka timore e ndalo masani. Ni chieng'no kane gichiwo notice ni nitie kama gima gidwa dhi timo gi kama gidhi time. Okay. Debate mosebedo sani ni to be ng'anyo masani chalo gi ng'anyo mane oluongi Kamkunji chieng'no. To the difference manitie en ni sani koluong ng'anyo ne macha ne wang'eni ni joma noluongo ng'anyo ne gin ng'ane to ne gin e pressure group makama ne gidhi time kama and so on. Kata kane gidwaro ni giwuothi to giwacho ni wabiro wuok kama to wawuotho kwa chiko kama. To sani inya yudo ni Suba Churchil oluongo ng'anyo. Ing'ene Suba Churchil mano puonja ng'anyo kane en student leader Egerton. Oluongo ng'anyo ni anang'na All Saints tadwa ng'anyo nyaka parliament nikech kanyo adwa dhi chiwe petition. To an be achaka wuok kasenyo ni Suba cha oseluongo ng'anyo tarik 7. An be alando ni chieng' tarik 7 no an adwaro ni sama Suba dhi gine no under the storm state house kata under the storm parliament kata under the storm police station. Okay, so gima de ber ni jowa matindo do obede piny gi joma dongo joma notimo ng'anyo ndalo cha mondo ng'iyane to ng'anyo ni pango nang'o to ni time mondo obed effective nang'o. Okay, and to also minimize hinyruok mar jopiny, to minimize ketho mwandu, to minimize joma nyalo tho gi ketho gimoro amora mar jopiny. Okay, so ipenja ni to en yo mare ma ji onego luw. Jaduong' Suba owacho ni joma tindo moko wacho ni gidwa dhi ng'anyo to joma koro lwaro donjo wigi kaka mikwagi to wacho ni wadwa bet piny mondo wang'e ni to ne waa kanye nikech some of us wawacho ni one product mar sabasaba. Without sabasaba dikoro kwan kama wantie. Without sabasaba dikoro kwan gi duol. To onego wabedi mondo wapim ne oganda mabiro, oganda matindo. Owinjore odhi nyime wach mar sabasaba ni. Ni sabasaba nyalo dhi nyime to pacha en ni obede kama ji nyalo bede ma ji go mbaka. Emomiyo amor ni jaduong' Raila Odinga owacho ni kiny nodhi Kamkunji kama ne sabasaba ochakore. Joma kiny nyalo dhi kiny odhi owinji, joma kiny ok nyal dhi to tem mondo owinje one television kata owinje radio mondo ne ane to sabasaba no akanye to ang'o ma wase achieve nyaka ne wachak sabasaba no. Because nitie gik ma wase achieve mang'eny to nitie kuonde gik mamoko mapok wa achieve ma wanyalo Kisugu wacho ni wa recalibrate mondo wang'e ni to kapo ni ne wadwaro multiparty ne wayudo, ne wadwaro katiba manyien ne wayudo, ne wadwaro free media ne wayudo. But one of the areas ma pod wa struggle ni jowa pod chandore ne weche mag tich, jowa pod chandore ne weche mag dhier. En ang'o ma wanyalo timo mondo wa make sure ni jowa move to the next level, in my view, an economic freedom.
All right. Erokamano nya Suba Churchil Saba mokwongo notim bwo chik machon. Kendo lokruok osebetie. Katiba masani oganda ni godo. Oyiene ji wuok oko kendo dhi ndara ka gin gidwaro moro. Gidwa tero petition mane wakili wacho chande. Ni adwa tero petition na e od bura. Adhi wuotho kama tero petition mara. Oyiene ji chokore mondo dhi. Ndalo machon iwacho ni ng'ama ne chiwo wach kata chik ne DC kata dio. Ma wacho ni wayienu bedo ka, wayienu dhi bedo ka chande. Magi sano lokore. Nyiso nang'o Saba ma chon chagi sano. Unyo bed ni pod itime mane yo machielo koso nitiere yore minyalo tim godo ma oluwore kod kaka katiba masani en gi chopo duol mar oganda ma samoro pod nyalo bedo gi paro moro e chunygi kata wach moro e chunygi ni sirikal pok otimo samoro gima gidwaro. Erokamano ahinya. Ing'e ni pogruok Saba manokwongo higni 35 mokalo makiny waparo kinyni kod Saba makiny en social media omiyo ji oteku mar luongo bura gi simo mwating' e lwetwagi. Kandi emomiyo yudo ni kanyiche timo ng'anyo mar tarik 25 mane joma tindo parogo chieng' mane gi ng'anyo ma sirikal oketo tenge budget mar higa mar 2024. Iyudo ni negi paro mano but kani ng'iyo kaka ne giluonge, jomoko nowacho ni gin gidhi monjo ikulu. Mano Saba mokwongo. Mano ng'anyo manyocha tarik 25. To ndalo chae ne ka ji dwa ng'anyo, to chik ne wacho ni jok moloso ng'anyono. Nekech bura nowacho ni ji 9 kadhi mbele. Kuchokoru ji 9 kadhi mbele. To mani luongo ni bura. Koro ne mondo tim bura no nyaka sirikal ng'e. Koro nudhi ukwayo permit. To permit ne kawo ka DC kata dio. Koro dio nekech ene bwo ofis rais ema ne wasiliana mayud green light ni ayienegi koso gi kayienegi. Kendo ni time bwo chik matek kabisa. Inyiso ni ubro chakore sama kama. To kochopo sama kama ka okuke to ubro keyou. Koro mane pogruok mar ng'anyo masani gi machon. Kendo machielo en ni kaka ji luongore bura. Iyudo ni sani thoth ji tiyo gi social media. Ndalo cha ne wa print pamphlets kata flyers. Indiko tas. Indiko tas mane ng'ado tas mar A4 masani ni nyalo kata ng'ado dide kata ding'wen. Kilando go bura. Kendo gin gik mikete posta iguro kuonde ma ji chokore kaka stage mar bus. Kiseloso posta go idhi muono kanyo miting'e lweti be mimiyo ji e bus. Iketo jok mochikore e bus mondo oland gini. Kane nitie opera Kasarani sports ground kata Nyayo stadium. To kune imbe dich gi gigi iting'e katon nikech ok idwa ni sirikal bi ong'e ni dwa luongo bura magala moro. Koro gigie idhi keto gi sama mpira osechakore ma ji te nyaka jo sirikal go okulo wigi e wach mpira. Koki igolo gi mos to inyiso ji ni kaura achiel magi gi sama ji mpira rumo to sirikal poni ng'ato niko tas e lwete to gikiano tas ni oakanye ne gik moko itimo kiling'ling. Ne nitie nyaka underground movements moko mane ok dwa ni ji ong'e ni gin jomage to ne gitimo gik moko mapingo sirikal. Yet ok inyal ng'ejo ni to ma ne grube kaka mwa Kenya pambana ndalo no kochopo 95 grube kaka Uasu Korwa Dargi nochako Uasu and so on and so forth kod Nyikal masani MP ma Seme ne representative mar Uasu ko represent medical school and so on. Koro wan kaka josomo ne wadonje e buchegi kod movement gi mondo wakony gi timo nikech jomadongo ng'e ni bet the most. Koro ne wanyalo pisore kuonde migo mpira e stage. Wanyalo dhi gi megaphone meeting e lwedo ni mokete battery ni. To dakika achiel waselando gik moko, dakika mar ariyo waseringo magini be okete katon. Ka sirikal temo manyo ni to megaphone muwuocha ni kanye ok nyal yude. Koro mane pogruok mar ng'anyo masani gi machon. Mar ariyo en ni chon ing'eni ne nitie leadership structure mar ng'anyo nikech nong'e ni ng'ama kama ema luongo bura.
Kane en Jaramogi Oginga Odinga to ng'eni Jaramogi, ong'eni en Martin Shikuku, ong'eni en Peter Kenneth. Koro sirikal ne paro ndalo saba mokwongo cha ni ka gimako Kenneth Matiba, gikawo Charles Rubia, gikawo Raila Odinga gikete gimako, ni koro gini ok bitimore. To gini pod notimore nikech ji no organize themselves as small cells, makati kawo top leadership to the next rank take over from where the top leadership left. Koro mane kaka ne waloso ng'anyo machon. Kato jiwa a little more disciplined. Ma yes, occasionally ninya yudo ni samoro jomoko dhi tenge omayo okwalo gwen moko ma ibulo town gi. But ne itime ling ma ng'ato be ok dwa ni ng'eni orocho lengo mane ji owuok ne ni ji dwari kedo ne ratiro mar dhano. Koro sani yudo ni ng'anyo mancho timore sana mancho timore mogikni nodwa bedo gi rochruok mang'eny. Miyudo ni nitie nyiri manomak gi thuon, iyudo ni dukni mang'eny ji owito gik moko, yet gima nomiyo ji owuok oko en ni ne mondo dir sirikal mondo mi ji obed gi tich. Yet iyudo ni bang' ng'anyo manyocha ni thoth ji mang'eny owito tich instead of yudo tije mang'eny. Koro mago e pogruok ma wan go sani gi saba mokwongo. Okay, wakili, abro dugo ir Churchil mondo apenje penjo moro apani ringe wiya ka. King'iyo kit ng'anyo ma koro Churchil wacho manyo otimore nyoro ni, gi wach mowacho ni nitiere line manoket mar jotelo, ning'e ni ng'ane gi ng'ane ma bende sirikal notemo tiyo godo e temo thiro wach mar saba to ne ok otiyo nikech ne nitiere jomoko mane piny. Iparo ni mae puonjruok ma samoro joma tinende otiyo godo mar wacho ni koro kodwa yange ni wane jotelo mondo samoro sirikal nyalo maka ma nyalo rocho wach ma kama. Jomoko nya wacho ni yes, joma tindo ok dwa ni mondo ng'e ni ng'ama pango ng'anyo, and therefore ginyalo timo kamano. But king'iyo ng'anyo mosetimore e piny ngima, tiyo ng'anyo nyaka bed ga gi jotelo, nikech kidwa timo ng'anyo nyaka bede ni in gi objective moro. Objective ni nyaka bede ni nitie jatelo madwa time. King'iyo kata civil rights movement mane timore in the US in the 1960s, tineno ka ne nitie jotelo mane revolve around Martin Luther King. Yes. Okay? Ma kagidwa chiwo position paper, timiyo jatelo ma en Martin Luther King to wacho ni wan gimomiyo wang'anyo en achiel, ariyo, adek. Kidhi India, tiyudo ka ni nitie Mahatma Gandhi gi joma noluore. Iyudo ni ne nitie jotelo mang'eny to ne gin around Mahatma Gandhi kanyo. Ka gidwa pango gimoro to gibedo piny to gipango, ae giloso, gindiko pachgi to gisomo kendo giwacho ne jopiny. Okay? Now, kidhi South Africa, tiyudo ka kata South Africa, Mandela gini, ndalo mane ging'anyo ka gidwa ni gikel lokruok kapok nomakgi. Iyudo ni ne gin gi a structure. So structure is very important. Anyiso ka joma tindo sani ni an ndalo mane watimo ng'anyo, ng'eny ne iyudo ni wapango ng'anyo kata for about 3 months. Nikech kidwa timo ng'anyo nyaka ubed muwinjru ni kuom gik moko apar mwanyadwarogi, achiel kata ariyo kata adek ni ema nyaka wadimand mondo wayudi. To mondo wayudi, my the basic minimum waboro dwaro kuom joma wadwa ng'anyo kuom gigo. Secondly, mondo wachungi, wadwaro ni mondo wamobilize ji marom kama. To jogi, ndalo cha kaka Suba onyisi, ne onge social media. Ne wawuotho, for instance, anatimo ng'anyo mang'eny Kisumu. Iyudo ni wadhi to wago bura Kondele, wago bura Nyalenda, wago bura Yobunga, wago bura mwawuothe neighborhoods go te, mwachak wabi mwago bura gi jo informal sector mani kuonde. And kuonde mwago e bura go, wago bura through jotelo ma kuonde go. Then jotelo gi wariwogi. So that chieng' ma ji biro e ng'anyo, tung'eyo ni jo Nyalenda biro biro to otelnegi gi Bati. Jo Manyata biro biro to otelnegi gi Suba. Jo Bunga biro biro to otelnegi gi Nyamori. So that samwa bire ng'anyo no, to at least the core group madwa ng'anyo ni, wang'e ni gin ng'a, to ng'a motelo negi. Okay? And ye kanyo, wabiro bedo gi volunteers, ne waluongo gi ni marshals, maluoro joma ng'anyo, so that ka nitie jokuoge modonjo eiwa kata joma dwa rocho ratiro, to wanyalo
control gi. Okay? And with that, nunyalo make sure ni kamade ugorwe gi police, who avoid as much as possible. Nikech who avoid the situation mangato nyabiro mondo or interfere gi process ni. For instance, nyago mbaka gi students moko mawego. To kaloso gi student leaders mawego. To gisa ni gin no giwango ka police. Gioche ni gin adier ne gidhi kao body mar Albert. Magiringo go nyaka ka police. Ai to gitingo ka gidok go. To kakoro giwuok ka police to gipo ni police station wangi to gi. Mi kanyi nene liel nyo gichung mal liel as student leaders magi wacho ni gin no giwango ka police. But the news makoro wuok en ni giwango police gin manikanyo because probably they did not know ni gika nentie jomoko mane nigi njama mar timango mar wango ka police. And therefore then the blame dhi na jopiny. So I would want ni mondo ayaji jo matindo. Ni mondo gitem dware jo manose timo ng'anyo chon. Gidware Raila Amolo Odinga, gidware James Orengo, gidware Suba Churchil, ginyalo dwaro nitie jo manigi experience mondo gibed go piny mondo gi learn from, mondo gi prepare nikech ng'anyo to en gima nie katiba ma chik oyie. To gi prepare ni gibro time yo mabro konyo, ok yo mabro ketho. An gi penjo moro ne Suba Churchil, taparo ni wakili in bende inyalo biro kwanye mondo wang'e ni to en gi chal koso en gi pogruok. Suba Churchil, ka wang'iyo ng'anyo mawacho mar Sabasaba ne chon, umiwa sigana kendo mongiro ahinya. Jaduong' Nyamori wacho ni kaber to de joma tindo opuonjore kuwuok kuom joma dongo. Gipuonjore kuomu un joma ne nitie thuolo no, mano neno kaka gik moko ne timore. Ni wacho ni nitiere kaka piny owacho maoko. Achiel kuom gi ichiwo ranyisi mar piny Amerika. Kokalo kuom jambetre mare kindeno e piny Kenya. Ni ne siro gigi e yo ma piny. Sani bende ywak ne riwruoge mag kedo ne ratich oganda. Ma in achiel kuom yawo mantiere kanyo. Nitie kaka riwruoge moko ma oko. Siro moko kuom kweth ma samoro gikone to dwaro mondo mi oroch kwe mar piny Kenya yora piny. Dipo ni ma en adier. To ka en adier, ere kaka riwruoge ma kedo ne ratich oganda biro konyo ma mondo res mokwongo kwe mar piny, mar ariyo nyadhi mar Kenya. Yes. Erokamano ahinya. Ing'e ni en adier ni nitiere riwruok mag oganda ma samoro yudo kony e pinje maoko mondo gimed ting'o malo ratiro mag oganda. And achiel kuom ratiro mag oganda minyalo ting'o malo en thuolo mar romo kaka koro ji dwa romo kinyni. But the same thing en ni pinje maoko go be sani ok dwar ni mwandu magichiwo go itiyogo e yore mag kelo tho. Or yo moro manyalo kelo anjao makoro ji owit ngimagi kata gik moko mancho timore mag mako joma mine and so on and so forth. Koro riwruok mag oganda be nitie jok ma opogore. Anyalo paro chieng' moro ne waloso ng'anyo ni wadwa dhi e jiko e bunge ma Nairobi ka. Koro wan gi e pacho wang'e ni wadhi timo maandamano, wan gi posters, wan gi petition. Tachiel kuomwa kare pickup ma oting'o microphone milendo goni. Kare en oting'o anguro moko ka. Koro wan okung'eyo ni anguro ne e pickup. Wan wakia ni anguro ni ka. Koro nitiere sani e ng'anyo masani. Nitie ji mopogore ma ng'ato nigi pache moro to kokelo e bura manopango go ng'anyo cha. Koro kosekelo angurogi to kare remo be no ng'iewe gine slaughterhouse Dagoretika oting'o remo. Ting'e na anguro en le ma jawuoro. Yes. Makose nena remo. Koro en dakika mathin onjejore olo remo ni endara. Koro angurogi bogolo oko nang'o remo ka. Ta anguro ng'eni katego mana risasi. Koro polise be wacho koro it was a very powerful message ni nodwa nyiso ni wabunge wa samoro behave kaka nguru. But dwaro ni gima kamano inyiso ji te ni mae kaka wapango. Koro jomoko mane ni e waka mane jo Waislamu. Koro wabunge ma Waislamu gone simo ni dibet ni ne mane ni e ng'anyo mane oting'o nyaka nguro ka ni ne aonge lakini ne ntiere jo mane jo Islamu moko wa coast and so on hapa ni ing'egi inyalo chich ni gin jo mage. Koro nokelo pressure ni to bwana
ka in gi pango gi paro mar kelo anguro ni en adier ni en omiyo message wa ochopo maber ahinya, lakini onego wang'e mondo jok manyalo dwaro pando wang'gi sama gigi timore otim mano nikech dhi keto conflict kuma giaye kata din ma gileme and so on for. Koro iyudo ni gik magigo ne timore e riwruok mag oganda, to sani be ineno gi e ng'anyo ma sani ni inyalo neno posta moko kaka sani ma ang'e ni koro jomatindo dhi golo posta mang'eny. Nitie jomoko mawacho ni wan wadhi kama residence mar rais. Jomoko wacho ni jomoko chiwo notice ni wan waburo ng'anyo chakre Basilica nyaka kama. And so koro iyudo ni nitie conflicts mang'eny maka in the end bangi gikosetimore te tido ni onge ng'ama kawo responsibility, and in the end responsibility dong' ewi jogo manochiwo notice ni gidwa timo ng'anyo. Koro gima nyalo konyo and achiel kuom gima dwa wacho ni en rapar mar Sabasaba ok ochuno ni nyaka bed ng'anyo. Nitie gik mang'eny ma ji nyalo timo. And kata obedo ni jaduong' Raila Odinga kiny norom gi ji Kamkunji, ok omono jo Kisumu romo social hall, kata sani social hall nogoli kene luongo ni Grace Ogot mondo gipuonjre ber mar Sabasaba nini, ber mane manokelo, nikech mane kaka gima kisungu luongo ni intergeneration learning nyalo timore. Wan matinde koro betwa iko koro medoregi, wanyalo nyiso jok ma piny ni Sabasaba notimore kama, umuhimu mare nen kama, magi gik mane wakedo negi kende mai kaka notimore nyaka sani. Koro momi ipare jomatindo go be nyalo kawo thuolo, nyalo chokore kata library to timo research to document successes mag Sabasaba. Nikech adier kane onge Sabasaba, Kenya samoro dipod nigi system mar party achiel. To gi Sabasaba no kenu di ching so mang ne di research to gikedo jidwani mondo lokruok obedi jadung Nyamori. No, you see, lokruok bede yo mopogore. Ingeni sami gudo ji piny ipuonjo gino. Ok gi paro ma gibiro wuok go kanyo opogore gi paro mane gibiro go. Gibiro wuok kanyo a little bit more informed, more knowledgeable. Koro lokruok ok gima ok an instant cup of coffee. Maka in gi kahawa to in gi pi maliet to gi kikombe to ikiseolo ni rudo to ni in gi kahawa. Lokruok ok timre kamano. Lokruok is a very incremental process. Otimore mos. And samoro kako timore inipo mani kare piny oselokore to in podi woni piny podi nitie kaka nen chon. Gima mora ni un jokero ne ratich oganda uduto osebede pawni. Ere kaka wadadil gi wach mar jokero ne ratich oganda ma samoro itiyo godo gi jomoko manyalo dwaro mondo tungni moko bedi, nikech samoro ng'ato kimiyo pesa moro ma odwa juol matin to paro nyalo lokore nikech ng'ato be nigi agenda mare. Ere kaka un wegi kapok adonjo ir Nyamori mondo inyiso ni in kaka in Suba Churchil gi riwruok maru mar jokero ne ratich oganda, ere kaka udwa dil gi jogi kowuok e ka mondo kik giroch nying mar kero ne ratich oganda kaachiel kod kwe mar piny. Yo mane wadil go gi jogi ng'eni ne asebede riwruok mag oganda to nitiere riwruok moting'o riwruok mamoko iluongo ni umbrella gi kisungu. Koro kuloso gik moko kaka umbrella kaka 97 ne waloso gimoro ni NCEC. Wan gi Professor Givutha Kebwana, Willy Mutunga, Davinda Lamba, Gibson Kuria and others. And former Chief Justice Willy Mutunga. Koro ne riwruok gite obed mag jomatindo, obed mag joma mine, ne waromo ne watimo gimoro ni national convention. To waset agenda to wacho ni magi are the minimum, magi are the comprehensive reforms. E kaka ne waloko chik mineno koro watiyo go sani miluongo ni 2010 momiyo wathuolo mar ng'anyo and enjoying ratiro mamoko go. Koro the only solution en ni mondo riwruok mag oganda obed piny kanyakla samoro amora ma gijwa timo gimoro kaka ng'anyo ma Sabasaba ni mondo giwinjre ni mae gima wadhi timo, mae kaka wadhi time, kendo wadwa ni kata ka jomoko dhi time on behalf of the sector, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Marsabit, obed Uasin Gishu, mae template midhi timego. Koro mano jakonya ahinya mondo jok ma organize gini bedo gi jok manyalo kawo responsibility on behalf of the rest of the participants matimo ng'anyo. Wakili Nyamori, winjo ka Suba Churchil wacho ni resruok en ni bedo gi template achiel to joma koch nyaka bedi samoro e Uganda.
in iwuon ineno kaka weche timore, in wakili kendo ing'eyo ni seche moko ma koro buro chope doho to koro ng'wech bedo kendo ma jokendo ratiro mag oganda ma samoro ne tiyo gi omenda moko ma samoro wacho ni kuom ranyisi jomoko ma koch modhi ochugo godo aput moko gine ma gichak gitito ng'wech kendo gidhi e doho ka gimanyo ni wakili dhi yal na jowa mokoro chira tichgi. Ang'o matimore ka? Line nyaka koro bed kanye nikech ma en yo ma nyaka duol mar oganda nyaka winji to ratiro kachiel kod kwe mar piny bende nyaka riti. Adwa na winjra gina support gima Suba Churchil wacho. En ni mondo civil society especially obed gi ratiro kendo gi protect ratiro gi mar ng'anyo, it is important ni mondo giriwre, mondo gibed gi duol, especially in national issues, gibed gi duol achiel. And ma en gik manosetimore ndalo machon. For instance, gima Suba onyisi ni ne kaka NCC and so on and so forth. Kaka youth ne wan gi giro mo ni youth agenda. Kane ji odhi romo Limuru, to be wawacho ni e gir NCC convention ni wabe wadoro agenda wa kaka youth, okay? Mondo donje iye. Ma wawinjore agenda ma youth biro pursue. So the question monego bedi wapenjore sani ni groups mang'eny ma ng'ato ka ng'ato wuok e kona ne kawacho ni ng'ato remone begin gi agreed issues ma gidwa ni pursue. That is very important. Aito begin gi kama gi convene ma gine gi jotelo. And kama ok nya timore to pod wabiro bedo gi confusion ma wan gone to tie groups ma biro bedo used so that unu paro ni ulungo ng'anyo ni mondo push for a certain interest ma jopiny to nitie jomoko ma pursue either selfish kata political agenda ma gidonje itiendu ka to mana kaka Suba Churchil wacho ni gin ne gidhi ng'anyo to gipo ni gin gi ng'at moting'a nguro to kindgi ka gin go salam be moko nya bedo buta nguro. So mano kende gima pogogi, okay? And emomiyo ana feel ni this sabasaba ma higani onego bede moment mondo wa discuss ito ng'anyo madhi mbele wadwa ni watim ginang'o as a nation. And nya neno ka gimoro nyo mjumbe moro tere assembly mukelo koko kabisa niyo jogidwani mondo regulate girene ng'anyo gidwa mondo giroll back the gains ma waseyudo. Tadwa na nyis jo Kenya ni kapok wang'eyo gima Estas Pasaris okelo wang'eyo ni to pinje moko se handle wach mar ng'anyo ni nade. And an kaka student ma constitutional law atemo ga ng'iyo ni to gima wadwa ni watim Kenya ka kata gima watimo Kenya ka pinje moko time nade. Kidhi South Africa tiro ka section 17 mar katiba margi mira article 37 marwa enani article 37 marwa wacho ni peaceable and armed, margi wacho ni peaceful and unarmed, otherwise the rest of the things are the same. Kidhi India you don't need the same, kidhi America you don't need the same, kidhi England you don't need almost the same. Now the question enani kidhi e pinjego you don't need South Africa or the apart from bedo kech katiba en principle katinga en niwa winjore en gima udwaro ni uachieve to kuchiu detail emi wacho ni bang katiba to ntie chike miloso. So South Africa loso chik miluongo ni Gathering Regulation Act ma wacho ni kidwa dhi ng'anyo to it is important ni mondo chiu notice. Kise chiu notice not only to the police but also to the local authority. Mi wacho ni wabro luwo yorni and kwase luwo yorni to wabro chaka sama kama to watike sama kama. And out of that kapo ni waweyo takataka ndara to wabro make sure ni wagolo makok wagolo takataka go to serikali nyalo golo gi at our own cost. Okay? King'iyo tipro yudo ni South Africa chon ne nigi very violent ng'anyo to sani tindo manopogore. India has the same thing, US has the same thing. Okay. So nego wang'iya ni what can work for us? Okay. That is my view. Yes, twak marwa nyisa ni orumo otin to mit. The view en ni joma nie ng'anyo nyaka ng'ere kendo nyaka gibed ka agenda mano kaluwore kod Suba Churchil. Jaduong' Nyamori bende wacho ni ji nyaka ng'e ni en yo mane maber minyalo tim godo ng'anyo ma ok kel koko, ket ni ere kama ji chope to ere kama ji ok chope, mondo bed ni en ng'anyo motim kaluwore gi dwaro mar duoko
achiel manyalo kelo ber. Erokamano ahinya uru kuom yudo thuolo mar biro jaduong' Suba Churchil. Erokamano, ang'e ni pod in gi machielo tok ma jaduong' Nyamori in bende erokamano, ang'e ni pod in gi mamoko bang' ma nyakora mogin bende miketo wang'i Ramogi TV makamu nyisa ni amosi kachiel kod Churchil, Nyamori kachiel kod Churchil. Nyasaye mondo mi otelnu, waromo kendo e thuolo machielo. Mano ne Ratil, oriti masani.